Jatend piny William Ruto oketo koke chik maduoko osuru mar mauta kowuok e atamalo 16 nyaka 8. We have arrested members of several criminal gangs and we have arrested 84. 48 are motorcycle gangs. Tend obila e kaunti ma Nairobi olero ni gisemako jonjore 84 e kinde ma pod gidhi nyime gi timo pedha. Hii mambo ya negotiations, mtoto akishikwa, ule mtu atakuja kukuletea mambo, you negotiate, kwanza ushike yeye, weka yeye ndani. Hii mambo mtu akitenda vitendo zingine, hiyo ya unyama, ashikwe, apelekwe kotini. Jonyuol mosebedo katemo tieko buche motudore gi rocho ratich nyithindo e pacho omisiem mager. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto ochweyo koke chik maloko osuru mijuogo e mwandu mag mauta ma dho ngere luongo ni Value Added Tax Amendment Bill 2026 e kar jot mare ma Nairobi, gima koro duoko piny osuru makamano kowuok e atamalo 16 nyaka 8. Okang' makamano geto mar reso jopiny kuom nengo mauta ma sani omedore. Paro mar chikno manotere od bura gi jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah obiro tok ka jatend piny ne dwaro mondo mi omany resruok mapiyo e nengo mar mauta kaluwore kod lweny madhi nyime e pinje jo-Arabu. Jood bura notwak e paro makama tarik 16 madweni kendo kale maonge lokruok moro amora e wi ni ngima ne dwaro resruok mapiyo. E bwo chik manyien, osuru moduok pinyno biro tiyo mana kuom thuolo mar ndalo 90 mabiro, gi thuolo mar mede bende nitiere mar ndalo 90 ponono ni chal okolokore. The VAT rate further, and therefore This marks the end of this state ceremony this morning. I thank you. Last evening, an amended the VAT Act to provide percentage not higher than 25%. That's the standard VAT. Your Excellency. The bill was introduced to amend Cap 476, that the VAT Act, 20 days. There may be need to extend it. The VAT. Tend obila e kaunti ma Nairobi osemako jonjore gachije maromo 84 mosebedo ka sando kendo kwalo jodak ma Nairobi. Kuom oting'o jokuoye maromo 48 mag apiko kaachiel gachije 11 mag puothe. Jatend obila e kaunti ma Nairobi Isa Mahmud bende noyango ni ne giyudo simbe mag ong'we yamo maromo 538 mane oma jodak ma Nairobi kod jonjore makamago e apedha apisas go bende osetimo e bwo thuolo mar dwe achiel mokalo. We have arrested members of several criminal gangs and we have arrested 84. Those goons, we have different types of goons or gangs. I don't know what you call them, but 48 are motorcycle gangs and 11 are for Mashamba. You can see even bows and arrows we have recovered. This is for Mashamba. Shamba goons. We arrested them in Kayole and Ruai, those areas. So these are also for Mashamba goons. So this is becoming a professional. You go aina mingi ya goons. But tuna sukumana na hawa. And we have charged them before court. So we were able to, that month, we were able to seize 124 motorcycles, but 48 are involving criminal activities. The others are just violations, traffic violations, and most of them have been disposed. But for these ones, we charge them with robberies and other criminal offenses. Ji maromo 190 omaki e gweng' ma Antobo Chiwe kar chung' od bura ma Igembe South e kaunti ma Meru kendo giyudo thieth e osiptal ma Nyambene tok chamo ring'o mawachore ni ne nigi tuo mar remo. Kanowuoyo gi jofwamb weche, jatend osiptalno Githu Wachira olero ni jotuogo eko nochopo e od thieth ka giywago ich kacha kendo
Tok timnegi pim noyudi ka gin gi tuo mar remo. Jotuogo duto te noyudo thieth kendo yienegi dok pacho ka kwayo koro ichwalo ne jopiny e gwengego mondo kik thor chamo ring'o ma ok opim. Out of the 190 that we managed, 7 of them had symptoms. 2 had symptoms of cutaneous anthrax, and 5 of them had symptoms of what we call gastrointestinal anthrax. So all of them are in stable condition. None of them has needed admission. And that's why we urge all our people first to ensure that they consume meat that has been certified by our veterinary officers and our public health officers. Moko kuom jodak ma Mombasa osiro lwedo okang' ma jatend piny William Ruto maduoko chien osuru mar mauta kowuok e kwanda tamala 16 nyaka tamala 8 ka bende gikwayo josiasa mondo mi oduok chien liet mar siasa pachoka. Kane giloso gi jofwamb weche, jodakgo e bwo riwruok mar Muslim Society of Mombasa ne kata kamano jiwo jotend piny mondo mi orang okenge manyalo miyo nengo mauta omed dok piny. Kweth rowere manie riwruogno neko machielo siro chenro mar piny owacho machwalo pande kod chenro mag ndiko jogo ombulu e kor gwenge, gino magikoni okelo fuong'ruok ne rowere mathoth mane pok ondikore kaka jogo ombulu. Na tunaona kwamba VAT imepunguzwa ili kumpatia mwananchi afueni, na ningeomba serikali ifanye inavyoweza kuona kwamba hiyo mafuta yanashuka zaidi, kwa sababu mafuta ndiyo maisha yetu. Mafuta yakishuka, meli zitaingia hapa chakula, meli zitaongeza kila kitu na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo tungeomba utawala huu ambao unashikilia mambo kama hayo tupatie nafasi zaidi, na pia tukache kelele nyingi, kwa sababu tukipiga kelele nyingi tunaleta confusion. Na sisi tunakuambia hivi Bwana Ruto, gea ni hiyo hiyo, hakuna gea nyingine. Gea ni hiyo hiyo. Na sisi tutakusupport kwa sababu hayo ambayo unayofanya hajawahi kuonekana kutoka 1963 to date. Mtu mzuri anachaguliwa na wananchi. Matendo yake ndiyo inafanya wananchi wamchague. Sasa hatuwezi kutaka kufuata kitu ambao hakiko right. Sisi wenyewe tunaona na tunaenda pale ambapo tunataka. Hakuna mtu atatoka nyuma aje atudanganye. Tunajielewa sisi wenyewe. Unaona sisi kama vijana tuna raise up our voices. Tunasema labda 2 term, lakini ikifika hiyo time ya kura vijana wengi hawana kura. So believing that hilo zoezi limeletwa mashinani, sasa hii itakuwa rahisi mimi kama kijana nikisema 2 term, niko na kura yangu pale ambao my vote ita count somewhere, ita count the votes kuliko kupiga kelele tu na hatuna kura. So sasa hizi wameturahisishia, wakatupunguzia the burden ya kuenda mbali. Jatend migao mar thieth Eden Duale ogolo chik ne board matayo od thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral mondo obed piny mar tieko achiedh nade mosebedo ka kwako apisas mag thieth osiptandno. Koloso e kaunti ma Bungoma e kinde manoyango masin manyien ma CT scan, Duale noyango ni piny owacho kokalo migao mar thieth oketo kenge ma neno ni jochiw thieth ochungo ng'anyo magi jatimo kinde ka kinde. Duale yango ni gisani ting' mar board mag ute mag thieth mar neno ni ng'anyo mag jochiw thieth ochung' e counties duto magiwuokie. In terms of delivering healthcare, we took it keenly because some of Juzi tulikuwa na mgomo katika Kenyatta Hospital, and I want to thank the board and the management of Kenyatta Hospital for sitting with our healthcare workers and resolving the issue. I have also given firm instructions to the leadership, the board and the CEO and the management of MTRH that they must resolve all the outstanding issues with the healthcare workers in that our level 6 referral hospital. One of the most important pillars of universal health coverage and its success, it's human resource. Wafanyakazi wetu wahudumu wa afya. Na ndio nilipokuwa waziri, maneno ya strike katika Afya House nimemaliza. Internship, kila kitu. Na mimi pia nauliza county governments, the way Mheshimiwa Gavana amesema over 700 healthcare workers will be transited to permanent and pensionable. We want to also urge all our governors to make sure that
healthcare workers are given priority. Jonyuol mosebedo ka temo tieko buche motudore gi rocho ratich nyithindo e pacho ka omisie mager kikonegi ni biro kaonegi ondamo mager mar chik. Timbe ma kamagi wacho ni osebedo ka kelo medruok mag iye mohiu e kind rowere. Koloso e gweng' mag Atanga, apisa maduong' mar riwruok mar Ahadi Kenya, Dr. Stanley Kamau oyango ni buche mathoth mag nyithindo mosebedo ka irocho ratichgi ok osebed kichiwo lipode magi, okang' ma koro osekelo medruok mag timbe njore e gwenge, ka Dr. Kamau koro dwaro mondo nonro makare otim mar yango achije miseyo kuom rocho ratich nyithindo kendo miyogi iye mohiu mondo chik olu kore. Kushika wasichana wetu. Na hapa tuna chiefs, tuna ACC, na ningewauliza hii mambo ya negotiations, mtoto akishikwa, ule mtu atakuja kukuletea mambo, you negotiate, kwanza ushike yeye, weka yeye ndani. Hii mambo mtu akitenda vitendo zingine, hiyo ya unyama, ashikwe, apelekwe kotini. Saizi shule zimefungwa, 2 weeks to go wafungue. Najua so many things have been happening. Wamama mnanyamazia. Mlikubali hao watoto wa have sex anyhowly. Umekuja hapa market kutafuta. Nimekuja kujua hadi kuna sodomy inidhanga. Tumeambiwa na Madam ACC hapa mmekuwa kuna Wakamba na Wakikuyu, si ndio? Ni cosmopolitan. Kwa jamii zetu hatuitikishi kuongea mambo kama haya. Lakini sisi kama viongozi hatuwezi simama na tunyamaze tukiona watu wakivunja sheria, na tuangalie na tucheke.